Arawe nyinga iluongo ne Mada General, an wuod Kisumo, modak Kisumo. Gima nyoro timore Migori cha, jopiny ok mor kaka wan jo Nyanza. Tago erokamano matek kuom jakom Raila Amolo Odinga Aluo kuom riwowa mobedo e broad based government through Dr. William Samoei Ruto. Agone PS marwa Dr. Raymond Omolo omed tiyo, omed tiyo kabisa. An kaka Mada awuoyo kendo awuoyo gi mirima sana. Ka Babu Ongili nyabiro ketho kuma jo jakom nitie, ok wamor kendo ok wamor. An awuon napingo ga jakom chon kendo jakom ne ng'ata, sani koro jakom oyie wabet e gimoro achiel. Aonge manya pingo jakom sani, jakom wacho ne no to no, ka yes to yes, nyaka waluw jakom. Takwa Ongili, Ongili we gori gi jakom, our prime minister mani kuodo wi joluo, to we gori gi Dr. Raymond Omolo mani kuodo wi joluo kabisa. Ai, kija Wiper to dhi e Wiper, kija ODM to duogo e ODM. We chandowa gi thuol motho, ado we ketho mokwa kabisa, we ketho nwa moko. Gima Raymond Omolo timo pok ni timo. Omolo konyo mond liete, konyo kaka Mada kama bende okonyo, to okonyo ok nan kenda, nyaka jo pikipiki, nyaka jo bodaboda, nyaka mon maonge go. Tangiso Dr. Raymond Omolo chung imara, to chung imara. Nyathino nyathi matin wabende yudowa e siasa kapod osomo Kisumu Boys. Ei Kisumu ka ni we weri gi Raymond Omolo. Kama Raymond Omolo mako oingi nikech portion ma Raymond Omolo nitie be ok ibi chung'e. To sani chalo kama be gore gi Raila Odinga. Nikech sasa ma Raila Odinga goyo pod oingi, idhi e liel, idhi kelo gik moko maricho richo ni goyo chalo ng'ama goyo Raila. Ka onge Raila no, de kok ibe kuok Nyalenda ka. Ka onge Raila no, de pod ok in kata Babu Owino sani Babu Owino ni. Koro mi Raila Odinga luor kendo achame in godo duok piny. To kata ka nisedar idhi e Wiper, dhi e Wiper gi kwe, weri gi ODM, weri gi sirikal oti. Brian Otieno, an e chairman mar Kisumu Youth for Ruto Tuta Movement. Odiochieng' manyoro nok wamor jothurwa. Nok wamor gi kaka MP ma Embakasi East nyo otimore e liel Dalmas manyi iiko nyoro. Jothurwa, protocol nyaka luw ga, to respect bende nyaka bedi. Kidhi kamoro iyudo ka ji osebet piny, nyaka jotelo madongo ni. Iyudo kosebet piny. Onego bed ni idonjo mos, ok idonj gi wakni, gi wawni, gojende mochul 200 200 200. Ni mondo iketh liel maduong' kamacha in the name of kia ni manyo kingpin. Watamore kendo wadagi. Wan kaka ojende oseti kodwa moromo. Omiyo wang'i to ni wakoni kaka ne broad based Raila Amolo Odinga okelo broad based government ni. Wan wan e iye ka kendo kae ma wantie wan e sirikal kendo wa support sirikal gi kukune te. Omiyo Honorable Babu Owino, siasa ma Nairobi we kelonwa e Nyanza ka. Nyanza ka Dr. Raymond Omolo ema onge kaka wadak. Nyanza ka Dr. Raymond Omolo ema onge kaka nyithindo dhi e TVET schools. Nyanza ka ema Dr. Raymond ong'eyo kaka mine ma chuogi otho ma ok nyal igedo negi timiyogi pesa ohala ma ginyalo pidho godo nyithi kiye modong' go. Miyo wan wawuoyo gi lit mokalo kaka yudhe ma Kisumo maneno ber mar Dr. Raymond Omolo, maneno ber mar sirikal Luo Nyanza ka, to gi mang'iyo future makiny. Babu Owino, ok inyal wuok sani ni idwa kingpin to Raila Amolo Odinga pod ngima. Raila ni machiwo direction. Mano ichalo ng'ama ochayo Raila. Ichalo ng'ama ochayo Raila. Dine onge Raila dok in Babu Owino. Dine onge ODM ma sani ringo dhi e Wiper no. Dine ok luongi ni mheshimiwa. Omiyo inyalo wacho ni in nyanya ni kondule. In kusi chamo to ng'weyo. Omiyo kaka nisedhi e Wiper no, dhi adhi e Wiper, we jo ODM mos oti gi sirikal mar William Samoei Ruto. Joma dwa ng'e language mar Raila, uwinjo kaka Oburu siko wuoyo. Ne owacho nyaka ni Gachagua ok nyal bedo president ka Raila Amolo Odinga gi Ruto pod ngima. Statement no kende nyiso ni broad based government is beyond 2027 affairs. Wan imara kama simba. Kendo wan baba kosedonjo kacha moriwre gi Raymond Omolo gi Ruto. Gima giwacho ne mobro liw, mobro timo. Babu wanyiso without fear or favor. Ni kimaro ni kaka nini. Nikech Luo Nyanza kaka imiye, tibiro liel kata idhi ir kwara zako. Weche mag empowerment misebiro Nyanza ka gin adi? Isebiro empower jo Nyanza ka higni bidi. Kidhoro airport idhi e kwara zako kata idhi iko ng'ato. Omiyo wan ok waluor mar nyisi. Nikech kama be kaka nichako siasa ni. Luor ma ok waluor kata iornwa mana goons go. Wadwa nyisi ni bed youth jatelo mariwo oganda, ibed jatelo madwa kelo tungni. Raila Amolo pod ngima, en e kingpin nyaka sani. Sirikal wantiere full, kikelo fuo wang'ni, to kar in ema idhi ga lai mok biro chaloni.